So in a budget ni nyuchuchu no to tender mo be awarded mo okete 500 million so get only 7%. Or gik mo setime is only 7%. Sani in this budget I get to 2 billion for it. Mono obej ochake. But was anyalo yes anyalo dina through kawacha ogisiaya odhi Kisumu wacha Gimigori. Okay. At least nani ochako Gimigori. Okay. Migori ka wan gi nderni mang'eny total mwadhi kete en billion ariyo 2 billion 119 million yore kote to Victor, I don't know whether to say this, but king your budget minokungu wuok State Department to only 286 million emanenitie. Now king yo Kanyawanga dede to Nyakarapogi yorno en marewok miluongo ni Kanyawanga kuoyo Madiaba. The State Department oketo million apaga de kende. Now amedo 300 million. So it is 313 million. Then Stella Gogo nigi 120 million koro. Ngege Mapera nigi 257 million. Mane budget mwotere bunge. Okay. Yo mwelu ntaranganya Ntimaru Kegonga mane ni Kuria East 218 million. Then nitie yo manyien modo chako manyien mawuok Kababu Bondo Pinyo Yie manoni Suna West 200 million. Masara nyaka Meuru tuten yo makata jaten pinye ne chunye kabisa. No kuna nibadi make sure there is money in that road. And give 452 million. Okay. Then Posta Nyikendo Nyarongi nyaka Makalda nigi 313 million 662. Then one gi moro ni Utho yaka got Kachola mabende bro ring about 10 kilometers 200 million. Then one gi yomlu ni Oruba Kababu. Okay. And you may already gero la moroka town ka no odongi 30 million to room. Nya waketo ni 30 million. Okay. Pesa goduto te en billion ariyo million 100 kapago chiko. Okay.